Jopuonjre prabino kod achiel mawuok e sikund sekondar Manyiri ma Kiabonyoru mantiere kar chung od bura ma Borabu kaunti ma Nyamira ni koyo tok odgi mar nindo wang'. Majno wachore ni nyalo bedo ni nochak gi jopuonjre moko ariyo e skundno nowang'o mwandu ma nengone pok ong'ere kaluwore ni mwandu duto mane ni e odno nyowang' maonge mane oresi. Jopuonjre moko notere tesend obila ma e Kerenyo mondo gikony e nono gimane nyalo kelo majno. Joma chunygi lendo kotelnegi kod jaod bura ma Borabu Patrick Osero ochiwore mar konyo e nyiewo moko kuom gigo ma jopuonjre nyalo tiyogo kapok olos negi kar nindo. Around 85 of them were affected directly, and indeed all of them are now affected because once there was that inferno, everything was burned down and they are sharing what remained with the others. They lost all their belongings, they lost their beddings, they lost virtually everything. But because we cannot send them home, many of these girls I know are needy in terms of fees, in terms of personal effects. But since we are here, I know we are going to try, look for more donors, look for more good Samaritans to help these girls to continue with studies. The team we just come from the office of the Mheshimiwa, our ward MCA na wote wale ambao wamepata nafasi kuingia katika shule yetu. Nataka nichukue fursa hii kuwashukuru sana tena zaidi kwa yote yale ambayo umetufanyia. Na kama kuna watu ambao pengine tunaona walihusika, we are going to take appropriate action. Right now, vile niko hapa, nimetoka kwa security meeting na a new county commissioner, Nyamira County. So this issue is not being handled easily. Ni kitu